sport. Ramogi wuoge weche mag thieth ma bende notere nyime od bura. Koro wadhi ane weche mamoko motende kod ngima dhano modak e alwora mar nam. Migawo mar thieth koro yango ni tim mar Jolupo losore ei pi mar nam osekelo midhiero maduong' mar landruok tuo mar kachocho kata bilharzia e kaunti ma Siaya. Migawo mar thieth e kaunti ma Siaya koro sani oketo kenge moko mago mag chiwo puonj ne jolupo e wi alwora margi kaka yor geng'o medruok mar tuono. Migawo no bende oketo kenge mag chiwo yath kod thieth ne ji ma oseyudo tuo mar kachocho. Report migawo mar thieth ma dwe mokalo na oyangore ni Bondo ema ni nyime Siaya landruok mar bilharzia gi atamalo 17.2 kiluwe gi rarieda kod giem. We were mapping as per the wards. In each ward we were mapping 5 schools. And we found out that in some sub-counties, like Bondo, especially Yimbo, some wards were having prevalence of more than 60%, which needs interventions. And as per WHO guidelines, then we'll need to do MDA. We are going to do MDA once per year for those wards that had prevalence of more than 10%. We are going to educate our communities on the importance of deworming, importance of hand hygiene, importance of actually trying not to walk on barefooted while they are going to the soils, especially now during these rainy seasons in Kenya, and also going to the swamps barefooted. We're also going to tell them that they should change their behavior in terms of urinating and doing open defecation. We are going to involve our community health assistants and community health volunteers to do health education within the areas that are affected, that is the beaches and areas around the lakes. Kwa the county ya Migori Nyakoro